Sato wang'ema bende mulo tudruok mapacho ka kod pinje mamoko maoko. Jotend Islam subkem okuongo lweny madhi nyime kind piny Israel kod piny Palestina kagiloso kod ute mag fwambo e od lamo mar Jo-Salam boma ma Nairobi kotel kod Omar Mwinyi, Sheikh Mohamed Faki bende kod jaod bura ma Kamkunji Yusuf Hassan. Jotelo go dwaro mondo piny Kenya ong'ad oko tudruok margi kaachiel kod osiep gi ng'iyo magen go e kind Kenya kod Israel kendo gichung' kod piny mar Palestina. Subkem chano bago ng'anyo e dier boma ma Nairobi juma manyien ka gisundo godo riwruok mar pinje piny mangima mondo mi okaw okang' mapiyo e wi nek kod monj matimore Gaza. Calling upon the government of Kenya to break relations with Israel with immediate effect. Africa has spoken. Through the Africa Union, the position of the African continent is well known. The position of Africa is a free Palestine. Palestinian people given their rights to self-determination and to rule themselves. We are also asking the Kenya government to dissociate themselves with the activities of the Israelis and civil relations, and if possible, send away the Israeli ambassador immediately and recall our ambassador in Israel to come back as a matter of solidarity to the people of Palestinians. What is happening now, these mass atrocities, is crimes against humanity.